I love you, Lord. Oh, your mercy never fails me. All my days I've been held in your hands. From the moment that I wake up until I lay my head, oh, I will sing of the goodness of God. 'Cause all my life you have been faithful. And all my life you have been so, so good. Every breath that I am able, oh, I will sing of the goodness of God. Chunywa gi ng'wono Ruoth ka wachni yudo teko kendo nyingi yudo duogi e dierwa. Wachung'i e lowo mane nywaso mipudhe much ngima, ma imiyo teko mondo obedie e pinyni, kendo wamiyo nyingni Mama Agneta. Kinde gi Nyasachwa iluonge mondo ywe ka igolo muya gi ng'wono mondo oduog iri. Wadong' gi ringruok Nyasachwa madhi chopo ndiko e dierwa ka lowo dok kuom lowo. Mondo wagoni erokamano kuom ngima ji duto ma iseluongo mondo ywe, kendo ma joheragi gi wedegi duto biro mondo okaw katero kendo kadokgo kuonde ma owinjore. Mi chunywa ng'wono e kinde ma wabiro e liswa gi Nyasachwa e ngima jogi duto, wapar ng'wono ni e yor goyo ni erokamano. Ne waketore e lweti Nyasachwa ka wawuok, mondo ng'wono ni mar wuotho obed pok ji duto ma iluongo gokinyi ni e odni, mondo okaw ringre jotichni ma iseluongo mondo ywe kodi. Waketore e lweti Nyasachwa ka wadok dala, teko ni gi ng'wono ni mondo ritwa e barabara, kendo liswa duto ma wadhi timo kawuono e ngima jotich gi Nyasaye mondo nyingi duong'. Puonj chunywa mana kaka ndiko wacho Nyasaye mondo wang'eyi, kendo wadag gi rieko ka wakiyo ndalo mag ngimawa e pinyni nikech gino. Ng'wono ni mondo umwa ka wachiwore e lweti, kendo ka chunywa yudo ng'wono gi hoch mar konyo jatichni mondo ywe kodi. Nyingi mondo duong' nikech wakwaye nyingi Yesu Kristo Ruodhwa. Amina. Kaachiel ng'wono mar Ruodhwa Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuonwa, kod achiel mar Roho Maler, obed kodwa duto nyaka chieng'. Amen. And all my life you have been so, so good. With every breath that I am able, oh, I'm gonna sing of the goodness of God. I'm gonna sing.
obed kodu. Kuom miyo Nyasaye duong' wagone erokamano ka wakawo thuolo ni mondo warwaku duto musebiro e liswa mago erokamano ne ringre mama. Ngimane kaachiel gi tichne e pinyni e kanisa manyocha tiyo. Kaka wuonwa nopuonjowa, koro wariwre uru kaachiel gi chir ka walamo niya: Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor, lochni obi, dwaro manie piny kaka timore e polo. Miwa chiembwa matinende, bende wenwa e richowa kaka wen joma timo marach. Kik wadonj e tem, to reswa e richo, nikech loch gi teko gi duong' When peace like a river attendeth my way, when sorrows like sea billows roll, whatever. Mumaparo nwa weche gi ne chunywa kendo ne itwa niya: Ilum ner kendo maua tuo ka much Ruoth Nyasaye okudhogi, kendo ng'at mangima moyie kuoma ok notho nyaka chieng'. To moko ne yud wich kuot kod achaya mosiko. Emomiyo dwaruru Ruoth Nyasaye kapod kinde nitie munyalo dego. Adier ywagne uru kapod en machiegni. Ne ok wakelo gimoro e pinyni, bende ok wanyal kawo gimoro mondo wago. Ruoth Nyasaye ema ne ochiwo. Wayudo somo kowuok e Zaburi 90. Nyasaye mochwere gi dhano matho. Ruoth Nyasaye nyaka nene isebedonwa kar dak, kane pok ochwe gode, kata kane pod pok obetie. In e Nyasaye manyaka nene kendo manyaka chieng'. Idwoko dhano e lowo kiwacho niya: Doguru un koth dhano. Higni 1000 rumoni piyo mana ka ndalo achiel. Duong' obed ni Wuoro kendo ni Wuowi kendo ni Roho Maler. Kaka nobed mokwongo kendo pod obed kawuono kendo kaka biro bet nyaka chieng'. Amen. Babedi kendo wahorene. Chieng' moro Ruoth nowacho ni Paulo e fweny gotieno niya: Kik ibed maluor, to wuo awuoya mak iling', nikech an kodi, kendo onge ng'ama nobuki mondo otimni gimoro marach, nimar ji mang'eny manie dalani gin joga. Thank you all for coming. My name is James Somba. I'm the youngest to Mama Agneta. I'm going to be reading this eulogy. Mama Agneta Tieno Somba, commonly known as Egi, to the villagers in Nyamboyo, Kaluo, was born in 1944. To the late Mzee Abednego Opondo Oriedo and the late Christina Bell Otiende Opondo of Alego, Uhanya, Ahago village. She was the second born and the only surviving daughter among her siblings, namely the late Pamela Oriedo Yenda, the late Melania Akoth Ojuang, the late Margaret Shikuku Zambia, Vitalis Onyango Opondo, and the late Mary Anyango Akako. She did her elementary education at the then Agulu Immediate School in the early 1960s, at the time when education was especially for girls was never encouraged. She thereafter got married to the late Boniface Somba Oracha, sometimes around the year of 1964. And by virtue of the fact that her husband was working with Kenya Railways in Nairobi, it therefore meant that she had to relocate to Nairobi, where the husband lived in Maisha Makongeni, senior railway headquarters, after which the husband was transferred to Mombasa, where they lived in Makupa Railway headquarters till 1971. When the husband retired, they
would then relocate to the village but still maintain the personal house in Magongo, Mombasa, which they kept visiting now and again. Mama Gineta was lively, loving, friendly, and generous to the core. Her generosity was unrivaled, as she would give anything and everything to all and sundry without bothering about herself and her children, a virtue that her children would keep complaining about in vain. As she lived a healthy life, and she was up and about with minor illness here and there, when more or less came with old age, but what turned her life for the worse was the stroke she suffered on the 24th September of 2021. It was by sheer luck that the catastrophic incident happened while she was in the house of her son, Nicholas Sumba, who was able in hardly 30 minutes to rush her to the hospital under emergency. She was admitted in intensive care unit ICU at the Aga Khan Hospital, Nairobi, while totally unconscious, only to be resuscitated after about 4 days. She was discharged on 7th October of 2021 after 13 days in the hospital, but came out with one side paralyzed. Her medical condition was thereafter managed through intensive home care managed by involved continuous medication and physiotherapy, aided by the personal attention of the nurse and caregiver. She never left a wheelchair as she could not walk till the worst happened on 24th April 2025, when she suffered yet another massive stroke, after which she was again admitted at the ICU at the Aga Khan Hospital, Kisumu, where there was hardly anything much that could be done, as the stroke hit the side that was previously never affected in the first time. Considering her age, it was impossible to undertake any medical intervention in form of the surgery or otherwise. She passed on the 11th May 2025 after 17 days in the hospital. Mama Gineta was a staunch Christian who professed her faith in the St. Philip Uyoma ACK within Hono Parish, where she belonged to the Mothers Union of Hono Parish, having been commissioned by Bishop Joseph Otieno Wasonga in the year 2004, and then Hono biker band, Vitalis Okoyo. She was an active member of the Mothers Union in the parish and in St. Philip's Church, Uyoma, where she served all along. Most often, her passion to support the church drove her to push her children and relatives to always donate and raise funds to the church. This made her so close to the church and to all the vicars that served within the Hono parish. May God, the good Lord, rest her soul.
nimepiga vita vilivyo vizuri, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza, imani nimeilinda. Pachwane paro jatich ni Nyasaye kama nyocha onendo Nyasaye kiseluonge kendo Nyasaye ka owuok Nyasachwa isetelo ne jogi bakoro nochopo nyaka dala wuodwa manyalo gik moko duto. Erokamano Nyasaye ne ngimane mane miye kapod en ka. Nyasaye koro osebiro kendo nitie chenro Nyasachwa mana kaka mane wacho Nyasaye nodoko mo koro mane morito. Kinde gi Nyasaye walemo ne family Nyasachwa mondo mi hochulwa ng'ato kod ng'ato wuono manyalo gik moko duto. Koro chenro duto Nyasaye kochakre seche gi kapod dhi mbele wadwaro mondo mi waketie lweti Nyasachwa okaw loch e ngima ng'ato kod ng'ato mondo mi waneni Nyasaye kende en ema ikwayo ne haki ni Yesu Kristo Ruodhwa. Amen. Wuoro mar Yesu Kristo, hera mar Nyasaye Wuonwa, kod achiel mar Wuoro Maler, obed kod Nyasaye. Amen. Ruoth obed kodu. Mana kaka bet abiro, ok anyal bet maber kenda, adwaro
Agneta Atieno Suma Maruoto seluongo mondo ywe kode wayie ni kaka Yesu notho mi ochako chier kendo e kaka nobedi ni jogo matho kogeno kuom Kristo nikech Nyasaye nochiergi kaachiel gi Kristo. Koro kaka jawarwa Kristo nopuonjowa waduto mondo walam kaachiel ka wawacho lamo mar Ruoth. The Lord's Prayer together. Wuonwa manie polo, nyingi mondo mi duong', hochni obi, kendo dwaro ni mondo otimre e piny kaka timore e polo. Miwa chiembwa ma tinende, bende wenwa e richowa, kaka waweyo ni joma timonwa marach. Kik iwe wadonji e tem, reswa e richo, nikech loch gi teko kod duong' gin magi nyaka chieng'. Amen. Our reading is taken from the book of 1 Corinthians, chapter 15, from verses 20. I'm reading from the New Version. To en adieni Kristo ne ochiero kuom jomotho. En ema nokwongo chier mana ka gir singo ni joma otho biro chier. Tiende ni kaka dhano nokelo tho e piny, e kaka dhano bende nokelo chier kuom tho. Kaka ji duto tho kuom Adam, e kaka ji duto nodok mangima kuom Kristo. To ginibi ka ng'ato nigi kare owuon. Tiende ni Kristo ema nokwongo chier kaka gir singo, eka chieng' ma Kristo oduogo, to joge nochier. Bang' mano chieng' giko nochopi ma Kristo nochiwe loch ni Nyasaye Wuoro. Kosetieko loch duto gi teko duto kod nyalo duto, nimar Kristo nyaka bed gi loch nyaka chop Nyasaye ket wasike duto e bwo tiende. To jasiguno manotiek mogik en tho, nimar Muma wacho niya, Nyasaye noketo gik moko duto e bwo tiende. To ka Muma wacho ni gik moko duto to nyaka ong'e ni mano ok oting'o koda Nyasaye, nikech Nyasaye ema noketo gik moko duto e bwo Kristo. Matin, Agneta ni ema nochiwo mamana kadhi e keny magoya rambula. Omiyo wasebedo kod hera, an nabiro ga e dala ka kapod atin, nikech rwak manirwakago e dalani. Nomiyo nahero dalani, ma sa asaya ma wiya oparo to nanyalo kata pondo ni jonyuol nata wuotho machop kaka wuok magoya. Nikech hera mane dana Agneta ohero wago. Kata machiegni jaoda en ng'ama ong'eyo, to machiegni nochuno ni mondo abi anene kaachiel gi jaoda. Kane wabiro, nochika ni obiro biro limowa nyaka dalana. Tawuoro tho. Agneta ne jahera kendo nopidho nyithindo mang'eny. Ng'at ma ok jahera ok nyal pidho. Miago Nyasaye erokamano, osebedo mama ma jahera, oseritowa nyaka ne nyamin gi tho, osebedo machiegni kodwa. Emomiyo chunywa nobwok ka wawinjo ni Nyasaye ome. Mama monindo ni en memba marwa, mama endeleo ya wanawake. Gine joma noegi mentawa mondo wabedie chieng' moro e leadership. Adwa wacho ni nyahanya an ang'e kinde ma Honorable Inda nochung' kanye manarade kode. To kendo ne en mama ma humble, mama ma wuoyo mos, mama mohero chik. Kendo nonyisowa ka ni ka waseyiero Inda to wabed mos, wabiro neno konyruok. Koro kanye manang'e maber, ang'eyo wakili, ang'eyo the family. Recently, kanyocha wuode achiel onindo, ne wabiro ka mondo wabed kode, kendo ne wawacho maber, kendo naneno kogeno Yesu. Wabiro ka mondo waku kode
nyaminwa Tabu. Tabu and the secretary for the whole county. And we thank God also, no yudo MCA. Wabiro mon wakukodi nyalego, nyagombe, we are behind you. Roto ken lal en chako ngima manyien. Mama udio yuebe chiengno no someone wa Joshua. Owacho na Joshua uchiel, I can remember. Koro manonga malich miworo. Mane kaka nange nyahanya dana manyolo mama toluongo nuwaigi. Enya uhanya ulombo kono. Uhongo sijui ulombo. Koro miyo en mama man ikwe mangeny. Amor wakili pole, Honorable Ina and the family at large. Mosa inya. Wayani enietaya idala wa mauhanya. Moloyo wayani entacha. Nikeche nyaka takda kode ngima nolokre. Ta kwayo wakili. Wakili kama intie. Gik manyocha timona ka wayani tie. Kikiwe. Wayani to luongo wagan wuod Nyamera. Nyathi Nyamera kama intie. Kata nyathi waya. Para uru. Nyaka inda ipe gik manisechako timo William gik motimo. Timna uru. Kikuweya. Kuweya tuke alwar. Mama Agneta huyu amekuwa wa manufaa katika maisha yangu. Amekuwa mwalimu katika maisha yangu. Amekuwa wa kukimbilia wakati mawimbi na mabahari yanavuma yakileta upepo mzito. Acha kanuyo gikoluo. Mama Agneta ni anchiwode moa dala mar Alego Murungia. Mama Agneta ni osekalo koda matogo. Nyocha inja puonj. Samogi to bendo nyisi gani haa. Ana Agneta okan ga oyuma. Eroritie matin. Mama ni nyocha luonga ni Nyowila. Mama ni nyocha luonga ni Chiwoda. Mama ni nyocha luonga ni Sara. Eroritie mondi. Tawuoro. Kendo koro agonya mama mondo dio yue. Omiyo agonya mama Agneta. Mama ni nyocha mama maratego. Mama manyocha timo kwet. Nyocha kabiro dalani nyocha kaagi lweta nono. To mama ni bende ni nyalo nimo. Acha kukowe gi mzigo bichero uyoma turu. Mama ni nego simu uyoma. Magan gijo duona uyoma. Mama ni agonyo mama nyango. Nigi kwe usieba. Ichop maber. Nyango chop maber. I'm B. Thomas, the Chief Principal, Rofenfield Group of Schools, Nairobi. One of the siblings or other children from this home happened to be one of the staff members in our school, the Rofenfield Group of Schools. I have been sent with this team by the Human Resources and Retention Manager, Madam Agnes Wamboi Mundia, to come and condole with the family and the entire county on the loss of this very crucial matriarch. We don't take it for granted that God gave Mom this special place in our society, and she has lived it fully, which is manifested by the kind of family and the kind of relationship and the kind of impact that she exhibited both within the Christian front, the political realm, and the economic front. As a school, we are humbled to be here, and we only want to celebrate a life that's well lived. May the good Lord take charge of the family left behind. Ipango kichwore Mombasa, kuduogi dala tuwinjo maber. Agneta kuduogi dala wa makupundu tuwinjo maber. Odhi, kama joodwa go Nyasaye mowaduto.
Nyirigo te ne udong' kod jari. Udong' kaka mama na koro ok en nyaminu. Ji moko timo kucha arengi tieni. Nyahago watimo nano, watimo ABCD. Kagi moro achikaluka apoko donji dala. Nyahago bedi kanyo, oyueyo koseyueyo koseluro bet piny wakuotho ABCD. Uduga luka chunyuki. Agneta nengima kumani tuoni ae akia. Mama osetieko wuodhe, ohero Yesu, kuma odhiye wang'eyo. Koro unto ng'ato ka ng'ato man ka nyaka ing'iri ni dhi kanye. Mano ema important sani, ok wabi wuoyo mang'eny about mama. One of the pioneers, member of parliament of this area, the late Luke Obok. He was one time a chairman of Kenya Pipeline, and I happened to be closer to him. He made a statement like this. First of all, Luke was very smart. If you attend Luke's board meeting, the next time you have to go back to your drawing board and be clean. I used to like him like that. But he made a statement. Death will separate you. I've heard people talking about how Mama was relating well to the relatives. But let us accept one thing. The Holy God will separate you from your loved ones. We have lost our parents. We have lost even our children. The only thing we are praying to God, God give us time to bury our parents. We have seen Mama Elida raising his hand. What happened if his firstborn son dies before her? It is painful. We pray for God to give us time to bury our parents. Thank you. Mama makoro wadwa koni bona padri Musa inya kendo ahero church mar SEK mitelo ni Isiaka nikech gik matimre Isiaka madhiye obed ka Nyamodi, obed ka Sumba, obed Loka Ogenya, ayudo jaduong'. Kawuono en chieng'i, osewach mang'eny kuom mama kaka neno ber. An ok anyal wacho neno rach, nikech abe nang'eyo neno ber.
nokwachal kandikie kanya gongone wero kamano emomiyo kane mang'eny ok okawo nyithindgi giweyo to dhagre to lokre chokora, lakini wan to kuma wantie warieny na nikech dalani kadawa man be kata kipenja kata game korwa ok adakie gen adak kaluo ka ema ji ong'ena nanyalego to dawani an onyoro chunya, ne en loving person to puonja weche mang'eny, opuonja nyaka ni kini kata kini kano rwak welo kidwa ni Nyasaye ogwedhi e piny ka rwak welo kod dawa ne sunyok rum kod dawa ne oketo soda ne nie fridge wendo kod donjo kidiyo seche moko iya ne dwaga kata wang'e ochanda nachwak ni chai welo lakini naneno ka enokonya nomiye gweth machiko nokosi kalawaka kuom mano agondana erokamano motivata abedo ng'ama long'o mang'eyo kata gimoro amora monego bed natimo. Muneno akawa ni nyikwayo mag Agi to onge nyakwaro moro amora mane Agi ok ne dwa. Agi nohero nyikwayo te kata jogweng' nohero te. And the moment I met Susan, I just developed a soft heart for her, and I came to learn later that she had some roots from where I come. Kwetu ni Luanda, mimi ni Munyore. Susan, we've come to stand with you as a sister. It's not easy, Mama, but may God's grace be sufficient. To Susan's family, poleni sana, Mungu awafariji. Sio rahisi, hakuna wa kureplace mama, lakini neema ya Mungu iwatoshe. Asanteni sana. Mama, uneno maneno kani. Ni mama ma forthright. Kuneno makosa to wacho. Nine en mama mobero welo. Mama orwakai odi gwelo mang'eny. 208. Kada lit baju nyango tho. Odi ni mwabudhe kwa baba. Prime Minister Honorable Raila Odinga ka 2017 watimo fundraising ma Catholic Church Manyamboyo maamoro wako waka Honorable Mheshimiwa Yinga Maude urwako waka Mheshimiwa Wandai Mheshimiwa Changa yodeni en mama mawiwa okan wilgo akaw thuolo makende mudatimos ni family kaachiel kod welo duto mobiro mondo konywa ywago Mama Agneta. Mama Agneta nyocha mama ma ohero ji, especially an kaka bwao nyocha limbe ka ithuolo manyocha ngima. Koro atimo mos makende ni family. To Mama Agneta ne campaign mara matamre no uyo makali. Nuti na matek. To Bishop Kodano gen Agneta di bolo. To koro ka ujegi Nyasaye kaka piny ka nuti ne matek. To sani koro di odbeg Nyasaye. Koro jo koponi 2027 kibugri chungoro dawa. Nikech Mama Agneta di wuo kod Nyasaye to dawa kire doka. Matin go erukamano karibu. Mama Agneta alikuwa mama mpendwa. Mama ambaye anapenda watu sana. Na mimi niliishi naye sana wakati babangu alipopata transfer kwenda Mombasa. Niliishi na Mama Agneta na bradangu ambaye ananifuata the late. Ilipata kama hata kina wakili hawajazaliwa. Alikuwa akitutreat tenderly. Sasa baadaye hawa brothers na sisters walizaliwa. Ilipata kama mamangu ashafariki. Tukabaki na Mama Agneta. Mama Agneta alitufundisha upendo. My father was a polygamist.
lakini hapa kwa boma yetu Mama Agneta alifanya, hatukujua huyu ni ndugu yako mzazi ama huyu mwingine ni step wa kando. Alikuwa together up together. Mimi Mama Agneta alinifundisha farming. Alikuwa akipenda kulima sana. Hata babangu alikuwa akiniambia ati alivutiwa na huyu mamangu kwa vile alikuwa mtu ambaye alikuwa anapenda kulima. I wish to comment. That in memory of my mother, I will do everything possible for the church, starting with Uyoma SK, where we were yesterday, and they know what we said we are going to do. I think there is painting, there is some PA system, there are many things. Together with Honorable Inda, in honor of my mother, we said we are going to do all those things. I just need to do a budget and we will pay it. Erokamano Nyasachwa in Nyasaye mane nitie achakruok pod nitie kawuono isiko nyaka chieng'. Ngima dhano akuomi to gikone odok iri kaka in ng'ama nochiwe. Erokamano kuom ngima mar Mama Agneta makoro wachokre ka mondo mi wale to rest kabubiro rite duogo mag Kristo. Ka watimo ma, wan mapod wangima wachiure lweti Nyasachwa mondo ilos kodwa mondo ni wakachiel to moloyo ne familia mama moweyo chien ruoth mondo ing'egi gi ng'uono kendo beti mari okumgi nikech wakwayo kuom yie e nying Yesu Kristo Ruodhwa. Praise the Lord. I'm Reverend Captain Dorothy from Bondo Diocese. I am the vicar in Nyamira Parish, where the family of the late Jaramogi is. And we have our Christians with us here. The Mothers Union and the entire team is here. And I'm also the Mothers Union coordinator, where Mama Mheshimiwa Tabitha Osewe is one of us. And we have the team of Mothers Union from Bondo and Nyamira Parish. Kindly receive our condolences from our president, Dr. Jennifer Kodia, who could not make it here. She's beaten well, but she is having love for this family. And I thank God that God gave me the privilege to meet with Mama. She was a staunch Anglican. She came in the year 2021, and the first thing she did, she came in the church looking for the Anglican church. And when I came from pastoral, my secretary told me, there is a Mama who came looking for the Anglican church. And do you know, she even registered, because when I was looking in the data, I realized her name is in our registration in Nairobi Diocese. Therefore, I'm here because one of our members has gone to be with the Lord. Asomo weche mag ndalo sula 29 kare 28 kende then achaka some gi dho misungu
and then I will bring the message. Verse 28, let me just begin from 26 of that chapter. Daudi wuod Jesse nobedo ruodh Israel duto kuom higni 40. Hebron nobedo ruoth kuom higni 7, to Jerusalem higni 33. Kare 28 notho ka hike oniang', kendo ka en gi luor kod mwandu mogundho. Praise the Lord. Solomon wuode nodoko ruoth kare. Bwana asifiwe sana. It doesn't matter how long you take, but so long as God has given you life, then the next thing after life is death. And that is why the Bible is very specific that there is a time to be born and a time to die. That is the reality of creation. So it doesn't matter who goes first, it doesn't matter who comes after, but the whole summary enni jiduto mangima. Gimori to giena noa en tho. Bwana asifiwe sana. Seche moko jaoro jowinjo mondo olos na kod joma nie bathgi. To kiseloso kode to kik inuo wachno kabiso kose ayaltar. Nikech dupoko weyi kanyo to kodhi monindo to in emi ing'e thone. So just remind them. Just remind for me whoever is next to you. Ni gimoriti. Tell whoever is next to you, gimoriti. And tho. Bwana asifiwe sana. Ingima kawuono, and so gimoriti en ang'owa, en tho. When you have the life that God has given you, you live that life before God. And as you live it before God, the prudent way to live that life is to live according to God who gave you that life. And so David, in his life, lived a life that the Bible says, Ninoda gima ma mogundo gindalo mang'eny, wedalo manodak go, en kod higni moniang', kendo ne en gi luor to kod mwandu mogundho. Seche ma wangima nitie gik matimorenwa, gi gik ma watimo, gi gik ma Nyasaye timonwa, and all that added up makes the kind of life that we have lived. Praise the Lord. Many families, when parents are done, ka jonyuol osetho, many families end up disintegrating. How I pray that this family, Jaduong Wakili, Kachiel Kudjo, as much as there may be things that may want to divide you, please, Mama would be very happy where she is if she sees the family that she has left behind walking in unity and serving the God she served in unity. Praise the Lord. And so it will be your responsibility, even as you remain behind, to foster unity. Praise the Lord. Mondo miuri tachiel manyocha ungo under the leadership of Mama. Daudi kaloso gi joge, ungeo the strength in unity, ungeo the strength in unitedness, and so he rallies all of them together behind his son Solomon to serve God in unity. Praise the Lord. Mama Agneta ako kachunyo kwe, nikech nyocha en gi Yesu. Kan gi Yesu, okaye. Kan gi Yesu, okaye. Chalo. Bwana asifiwe sana. So bet gi Yesu. Bwana asifiwe sana. So kata thoe mobiro, okatima. Nikech an bende kanye machomo, mane momiya asiko kuom Yesu nuruoth. Kaponu abende chieng'a ochopo, to chop kan kuomi. Nikech ang'eyo when I'm in Christ, I'm immune. Praise the Lord. To kochoma, to choma pile. But kan kuom Kristo, anyalo thiano ni tho kapenjo ni in tho. Ere lit mikelo. In tho. Ere lochoni. In tho. Bwana asifiwe sana. And muma wachona ni jogo, gin johawi, jogo motho kogeno kuom ruoth. Nikech gini oyueyo. Bwana asifiwe sana.
So the life that God has given us is life to be enjoyed in the presence of God. Bwana asifiwe sana. So joete na atieko kawacho ni kaponi ngima. Los kori. Praise the Lord. Los kori, los kindi gi Nyasaye. Los kindi gi ngima. Ma Nyasaye omini nikech en ngima mowinjore wadag kawatiyo ne Nyasaye achiel, wadag kawalamo Nyasaye, wadago ngima ni kawan gi mori e nyim Nyasaye nikech Kristo olochonwa. Bwana asifiwe sana. So Nyasaye mondo mi okonywa kawaparo kuom wechegi. Kendo kamoro amora ma intie, mama koro tieko wuodhe, in midong' los kindi gi ng'awa gi Nyasachi. E nying Nyasaye Wuoro, Wuowi kod Roho Maler. Amen. Our Father God in heaven, the creator of the universe and everything, we thank you for gathering us here as we celebrate Mama Agneta Chumba, whom it pleased you to call her home. And Father, we thank you, King of all glory, for the life of Mama. We thank you, Jehovah, for the many things that you enable her to do in this life. Thank you for the gift of family that you gave unto her, Jehovah. Thank you for the gifts of service, that she was able to serve you in your vineyard. And let her soul rest in eternal peace according to your will. Thank you for the family that has been left behind. We want to commit this family to you, Lord. We commit the children unto your able hands. Father, may you stretch forth your hand of comfort to comfort them and give them strength, even as they lay to the soil the remains of Mama. And as they begin a journey without Mama, as they walk through the grief period, Father, I pray that you will walk with them. I pray that you will watch over them. I pray that you will give them the wisdom. And as you have spoken to them through your servant, and also the church that has been left where Mama served, I pray for peace. I pray for peace for the bishop of this diocese of Maseno West. Continue to encourage all of us. In your hands, God bless them and keep them, making your face to shine upon them. In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. Mama na nyo en mama majachia, mama majahera, mama mokinyali yeni ja 81 years, mama musiepna, adwani mundu nge ni mama nyani ndogo kitanda ne kabiro. Kendo kachike na biro obro beto kokacha kato winja piko to wacho ni mano tukura pondi nyathina. En mama mako la sakwa kakung'eyo ni ka siasa lich tabiro kang'e ni mama biro hoya tadiero bro hoya. Ok datim nend mama dang' ok atim. Nyithiwa duto no believe ni an ye favorite mar mama. An ok na believe nyaka nyocha ka mama tuo osiptal to warado go kil nyathiwa to kil wachona ni min bondo bing'e ni mama dhi gwedhi. Tapenjo kil ni mama dhi gwedha, mama dhiga kanye ni mama biro gwedhi. Karo kil oseng'e ni mama dhi, doctor samoro osepimone to kodwa wachona. That is the day I believed ni kar it is true ni an emanyocha and favorite mar mama. Mama na kabiro nene mogik tayudo komor molo odiochienge te masega nene ngimana. Kinyne nonego atiek ndalo 4 nikech samoro abiro ga dalawa ka taloro gate abiro retreat kadwa pondo ne ji bondo. Koro chieng'no nabiro tieko ndalo 4 to kachopo e dhoot mapok awuok e mtoka to gavana gochona ni jaduong' ne otho odwani mondo atere Meru.
Koro ngiso mama ni mama, adwa tieko ndalo 4 lakini adhi Meru. To koro nyathina tich nyaka riti. Kinyne kana wuok masegone oriti to kachopo ka toro wach ni luong na ura pondi. Tadok, takon mama masegone oriti to wacho ni an gi wach moro madwa wachoni. Adwaro ni kochakre kawuono wega wacho nodhiambo en choku. Tapenje nodhiambo mane to wachona ni chunga. Okona ni kochakre kawuono wachoga nodhiambo en nyathini kaka samora nyathini. Little did I know ni mama kara chunye gombo to ng'e ni sane oromo akawo nyathiwa machogu mondo koro chak kendo nyathini. Jawar owachona teko nitin adier oneg iritri galam iniyud duto koma Yesu nochulo kaler mar polo kendo jogo mane opuonjo ji mang'eny mondo tim gik makare norieny ka sulwe nyaka chieng'. Dala wuora nitie udi mang'eny to kada ok ni kamano to dikoro asenyisou to adhi mondo alosnu kar dak. Ka asedhi malosonu kar dak to anaduog omou mondo un bende ubi udag koda kama antie.
Ruoth Yesu Kristo, e kindeni mane ibet go e liel, ne imielo liete duto mag jomoyie owal. Iringre nyaminwa Agneto nindi gi kwe kaeri, kendo mondo en bende obi ochier kodi e teko mar Roho mari maler. Amen. Ikechwa, Ruoth ikechwa. Eka ne awinjo duol moa e polo kawacho niya, ikini chakre kawuono jogo matho kogeno kuom Ruoth gin johawi. Roho bende wacho ni gin johawi adier, nikech gin ywe kuom tichgi matek, nimar gik magisetimo dhi kodgi. Emomiyo ka wageno kuom ng'wono mogundho mar Nyasaye ma ok rum kod mich mar adierane kuom Yesu Kristo, wachiwo chuny nyaminwa Agneta makoro osewewa ni e lwet Nyasaye man gi teko mondo kawe obed kode ka waduoko ringre lo. Lo dok kuom lo, kendo buru dok kuom buru. Wang'eyo gadiera ni ji nochiero wa kuom jomotho nikech chier mar Yesu Kristo Ruodhwa mabiro kawo ringrewa manyap kendo matho miyo loko bed machal gi ringre owuon, man gi duong' kotiyo gi teko mamiyo keto gik moko duto e bwo lochne ndalo duto nyaka chieng'. Mane emomiyo gini e nyim kom duong' mar Nyasaye ka gilame odiechieng' kod otieno e hekalune, kendo jal mobet e kom duong' biro dak kodgi, kech ok nochako kagi kendo riyo ok nochako logi. Bende liet mar chieng' ok nowang'gi, nikech nyarombo manie dier kom duong' tir nobed jakwadhgi. Enotelnegi e sokni mag piny ngima, kendo Nyasaye owuon noywe pi wang'gi duto. Koro kaachiel kaka Kristo owuon nopuonjowa, mondo wawach kaachiel niya: Wuonwa manie polo, nyingi mondo omi luor, lochni obi, dwari mondo otimre e piny kaka timre e polo. Miwa chiembwa mar tinende, kendo iwenwa e richowa, kaka waweyo joma timo marach. Kik iwe wadonji e tem, to reswa e richo, nikech loch gi teko kod duong' gin magi nyaka chieng'. Jawar owachona teko